Kodhi mago motendore koda weche mag rito alwora ni bad migawo ma ochung'ne ng'iyo alwora Nema koro ne otimo limbe kar Lwoko Goldi ma Namba ma itayo gi kambi mar Forward Agencies. Ma bang' jopiny golo ng'anyo ni chenrono chido alwora kendo keto ngima oganda kamarach. Ripota marwa ma Migori Juma nigi lerno. Kinde mandala dek ma okalo nyaka ne oganda e gwego mag Namba ne bag ng'anyo ne kambino ma Lwoko Goldi ma bende ong'ere kaka Forward Agencies ka giywak ni kwino wuok e kambini koro ketho alwora. Ng'anyo bende nyaka sani koro weyo ka chenro mag kambini koro pod ochungi. Apisas go mag piny owacho mopogore opogore nyaka sani koro limo kambini ma timo nonro. We have visited the facility. We have tried to establish what was the cause. We have seen documentation. We have seen their wastewater, how it is being held. Unfortunately, we have only managed to see where the holding tanks are. Director Rokno mar Nema e badi ma Migori Yaji obedo notelo ni kwethni ne owane koro gistimo nonro mopogore opogore ka bende kinde machiegni gidhi golo dwoko. And because the facility is not in operation, we have not been able to ascertain whether the allegations are true or wrong. So what we have agreed with the manager here is that before they get started, they will call us, then we will come and experience what happens when the facility is running. So basically that is it. Other specific recommendations I think we will communicate to the manager later based on what we have found, and we will give instructions in writing. Limbe mag apisas gi mag piny owacho ma oting'o mano maduolo mar Nema bire kinde no bende nyaka sani koro gane gik ma kono to koro ramo ni mondo tim nonro mapiyo piyo kendo kora dieri ong'ere ka otende kod ywak margi. Omiyo ano wakwayo ni jogi to mondo giwuok ka tergi kama iterogi e wananchi oyud ber kaka ginyalo konyore e laini mar Namba area Ragana ward kai. Wan kod sida ya kutosa mon ok yud pi, wan ok yud pi, nyithindo ok nyal lwokore, nyithindo dhi skul ka ok olwokore. Koro en tabu maduong' saidi. To pod onge gima giloro. Tich dhi na mbele okinyi gotieno. Koro sani gokinyi samowuoyo ni koro giloro giwacho ni ok giti to gitiyo. Wan jogwenka koro wadwaro ni mondo mikonywa mapiyo piyo wane kaka wanyalo timo nikech wahinyore. Kata kamano jota kambi ma Lwoko Goldi ni to nyaka sani koro ramo ni onge kwiri mawuok mabende koro ketho alwora. Kujibu swali ambalo ni lalamishi kutoka kwa wananchi kwamba hewa inachafuliwa, hakuna uhakika wa hilo fanyika, na baada tukapata barua kutoka kwa ofisi za Nema tuliridhia walichokisema wao kwamba tusitishe shughuli zetu, na sisi kama kampuni hatukuweza kukataa. Tulitii amri na tumesitisha shughuli zetu mpaka watakapokuwa wameturuhusu kuendelea na kazi. Iseche bende gigo mopogore opogore mag piny owacho ma oting'o mano mar Nema koro wacho ni ko gitimo nonro ka otende kod ywak mag oganda gi dwaro mar gima duong' en mondo ko tim nonro kendo koro adieri koro yangre. Juma, Ramogi TV, Migori.